Irio nade jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Odiechieng' ma kawuono piny ngima hingo weche mag tuoche mag kansa. Kaka chenro mar penj laktar ok wadhi dong' chiena. Mabote e chenro ni en Andutho Otieno kendo yiena mondo mi arwaki ni machiegni mondo mwagoye mbaka wayude kaka wanyalo puonjore achiel ariyo adek otenore kod tuoche mopogore opogore mag kansa. Amor mokalo ni antiere kod welo e studio ka gibiro nyisowa nying gi gia kanye kaeto gibiro nyisowa bende gimomiyo kawuono gibiro e chenro mar penj laktar. Abo chako kod osiepa mantiere buta kani machiegni. Iluonga ni Joshua Uma, wuod Game Kanyadet, machiegni gi Rachari. An wuod Uni Obunga gi Zakayo Owindu nyakwar Lazarus Okumbe. Koro na abiro ka mondo anyis ji tuo mara kaka nayudo, kaka nachako, kaka wuotho e wuodhno. Gi pek mana yudo. Gi pek ma pod ayudo sani. Ero kama na inya wakungu wang'ere mondi gi jowetewa mamoko aito waboduogo iri o kamano. Ero kama na inya machiegni jaber. Anyinga Andutho Otieno. Anya Game kendo an min Game. Nandolo an dayo bende. Ero kama na inya min Game kendo chi Game, nyar Game kendo min Game. Amor mokalo mar bedo kod Phoebe. Antiere kod jaber machielo machiegni e penj laktar. Tich nindiko imbo usenge. Tich mar dak. Amor wel kista mar bedo kod odiechieng' wa kawuono machiegni e penj laktar. Amoso we nyano imre uru. Ani luonga ni Derrick Omondi, Migori County, kumoro ni Nyatike. Ero kama na enya. Kaka aselero kata kaka mulo mana matin nono piny ngima hingo odiechieng' kansa. Kaka chenro mar penj laktar ok wadong' chien nikech wawacho ga ni ka wago mbaka, ka wapuonjore, ka wawinjo kowuok kuom oganda wa to kata oganda wa mantiere dala bende yudo konyruok. Nyakwara Mogeji wang'a magi gin weche ma kik iol godo kata matin nikech kaka wamedo wuoyo e kaka in bende imedo ng'eyo kapono ni winjo ka chandruok moro nitiere kamoro to wang'iyo kaka wanyalo yudo konyruok mapiyo piyo. Abo chako kodi mondo mi nyisa mana sigandi matin ni nitiere kod chandruok mane. An gi nayudo rectal cancer 2021, lakini before kanyo natuora chakre 2020 kok nang'eyo gima tuoya. To gimana kuom higni gimoro 40 gimana ne ber, pok nadhi e osiptal kata ndalo achiel. To nachako neno remecho. Koro ka nadhi, mostly nadhi ga e osiptande mek private tu, pok nabed admitted. Lakini naneno ka gino persist. Ba luo thieth e osiptal koro maduong'. To before daktari ofwenyo ni en ang'o matuoya, nokawo muda sana. Bagi fwenyo ni en kansa, naonge tich, natiyo mana jua kali. To kanyo gima nobet na matek nikech nan gi family. To bemo mane kora endelea gi thieth, namanyo kony, nosolna pesa, namanyo kony kuom ji, lakini ji nobiro ka ol. To ok nen wuoth mayot kuom family na nikech kansa en tuo mar community. Iyudo ni dhako nobiro koro ng'iya, nyithindo be koro an godo e ot ka. To en thieth makawo higa gi bathe. Ichako nadhi surgery, abet e ot kuom dweche 4 kadhi ga clinic. Koro ngimana be olokore nikech atiyo gi moro kapok wadhi matut ahinya nikech en wuoth mabor mokawo okang' mabor mokalo. Ichako neno lokruok e okoni, iwacho ni higa mane? Higa mar 22 diere kanyo. Ema ka nidhi e choto ineno ka lokruok nitiere choni gi remo kamano. Koro ka dhi e pharmacy ayudo yien moko, pok nang'iyo dhi e osiptande madongo. Lakini naneno gini endelea. Koro kata dhi chone ni shida. Koro nobet ni ka chiemo kuogi. Koro nodhi kamano botama kabisa nikech nan ng'ama ok ong'iyo dhi e osiptal. Lakini rem mana winjo
koro nochuna koro nyaka adhi e sultan kendo higni mano katuogo koro be kata ka ning'iso ng'ato ni tuo ji neno ni tuo nikech mostly thieth natiyo gi 200 koro kichako ng'iso ji ni dwaro kamoro 10,000 dwaro kamoro 20,000 ji neno ka gima koro in chal ka ng'ama mayogi lakini be mo mane gineno koro denda dhi ne gineno ka koro gima dhi koro mana dhi timo test ba bong'isa ni an gi kansa koro test moko koka natimo ji nochako buok koro ji nowuotho koda jo kanisa jo familia to kanaendelea mbele thieth nobedo matek kata thieth ne tama lakini daktare moko be nobedo non-favored gi ji mang'eny anyalo wacho ni ngimana ji mang'eny ochangia mondo abed mangima sani odiechieng' ma kawuono iwacho no kata ni neno remo e losruok seche mitimo mano tini idhi adhiya e od yath tinyiewo yath idhi adhiya e od yath koro ma dhi nyime to kare ngimani medo kethore to king'eyo nochopo kanye ma koro niwacho ni ooyo ok anyal dhi nyime gi nyiewo yath nyaka koro adhi amany thieth e osiptal maduong'. Nochopo kuma koro kanadhi e osiptal maduong' Mama Lucy nayudo daktare moko bagichako thiedho ulcers lakini ulcers no kana penjo joma nigi ulcers science mek ulcers te mane joma nigi ulcers nyisa an ok nawinji koro negimiya yien mek ulcers gimoro dweche 2 to yien go ok notiyo bagichako thiedho H. pylori be koro daktari moro ema nong'isa ni pod remo no ne endelea to remo no koro ne endelea bet mang'eny nochako matin koro chako omedore tithiedha H. pylori to medore ameda ithiedho ulcers to medore ameda adhi ba kendo koro nochopo kuma daktari ng'isa nothiedho nyaka bed ni an gi bleeding e iya thiedho mano at the end nobiro bong'isa ni koro tuoche aina gi nenore ni gin ga chronical nyalo bet ni nigi kansa lakini ok anyisi ni nigi kansa awacha koro nong'isa ni adhi tim test German Center nong'isa adhi tim colonoscopy apa ni makia maka kanyo kama ni dhi time test mopogore opogore nyakora Mugia Jwang'a iwinjo sigande kaka chala nochako ni owinjo ka nitiere kod chandruok mopogore opogore e dende odhi losore to yudo ka losruok nitiere kod remo oneno ka remo ni medore ameda odhi od yath onyiewo yath magi gin moko kuom weche mwachoga e chenro mar penj laktar ka ni kapo nono ni temo thiedho gimoro kata kineno gimoro katimore e dendi to kine lokruok te matek mondo mi idhi ine laktar kapok odhi matut owachonwa kacha ni nitiere kod kidieny mar kansa miluongo ni rectum kansa mar rectum rectum nogolo rectum bagi chono gol kora tiyo gi bag colostomy bag iwinjo mano nyakwara Mugia Jwang'a abubiro iri mondo in bende nyiso mana matin nono nikech wang'iyo kata waketo maino e weche mag kansa odiechieng' ma kawuono piny ngima te time chenro mar penj laktar kwadong' chien wa appreciate wadwoko erokamano kuom biro e chenro ni miwa sigandi mana matin nono mondo adhi ir nyidendi gi koka budugo iri bang'e matin koro an noyuda gi kansa miluongo ni Kaposi sarcoma en kansa moko ng'ere ahinya sarcoma en kansa ma mako kuonde ma kizungu wacho ni soft tissues manie del koro diagnosis na nomiya 2022 lakini kane pok ogik sama koro nonyisa ni an gi kansa noyudo ka asebedo matuo nikech ng'eni tissues gin gik mopondo mok inya neno koro nawinjo ka denda ne nigi shida but nokang'eyo ni nonyalo bedo kansa nikech mokwongo mano ne 2022 ne ajahiga 24 koro ing'eni society okokacha ji ong'e ni kansa ing'eni mako mana jomadongo kata lifestyle moro koro nokwanya paro ni nyalo bedo kansa kama koro nogik ka koro ok anyal wuotho koro kaka nafwenyo ni an gi kansa nonyisa ni between ega 2021 gi 2020 gi 2022 kapok onyisa ni an gi kansa ne dakteche mang'eny manadhi ir gi nyisa ni an gi bacteria infection koro ing'eni yedhe gi seche moko imuonyo dweche 3 dweche 2 chakidok koro nerena kamano manochopo sama koro ochako wuok gi oko mar tienda kano ochako rege tienda koni koka ginyisa ni adhi otimna gima iluongo ni biopsy
mondo ng'iane ka noginyisa ni onyalo bedo kansa, but nikech ne gisetemo gimoro amora, koro ginyisa ni otimane biopsy mondo ng'iane ka onyalo bedo gimopogore. Koro timo biopsy to ne nitie shida matin, result nobudho kapok oduogo, ma achaka yudo shida mang'eny sama nikech nong'ade to obudho kapok achako thieth. Koro kane result oduogo to nyisa ni an gi kansa miluongo ni Kaposi sarcoma, to kane pok achako thieth adhi atimo gimiluongo ni PET scan, to PET scan onyiso ni nikech sache mane akawo mang'eny karito mondo duoko duogino, kansa noringo mosedhi e lung na ma koka cham kod koka left lung. Koro kane achako treatment, achako ka osebedo advance kabisa, mano ne 2022, mwa atimo chemotherapy, achako gi radiotherapy, timo chemotherapy, matieko machaka bedo gi recurrence mokwongo. Achako treatment mokwongo dwe mar adek 2022, tatieko dwe mar abiriyo. Koro achako dhi test to nyisa ni ochako dhi e right lung. Koro achako line 2 mar chemotherapy, motieko chako dhi e test to nyisa ni pok orumo. Koko dhi e line 3 mar chemotherapy manatieko around 2023. Koro bang'e kanyo mane beta yudo nafu matin, then bang'e onyiswa ni king'iyo ng'uta ka idhi neno ka nitiere max moka, noduogo kore ng'uta koni. Then ka nong'ad koni mogol, dhi e biopsy mong'ad koni mogol, tachako treatment, ochako nyisa noduogo koni. Koro ma be wathiedho malaro mana higa achiel kama, until higani ma koro nonyiswa ni koro en e chonga koni. Koro mano kaka wuodha gi kansa osebedo e yo machuok. Oko osebedo wuoth mayot, en wuoth mapek, kendo seche ma iparo ni go okang' tiwinjo kochako chikore odhi kamachielo, kitemo ni go okang' tiwinjo no chikore odhi kamachielo. En wuoth manyalo mayo ng'ato teko. Tamoro mokalo naneno kijachira, neno kitegno mokalo, waduoko ni erokamano. Moro kane pok idhi mondo mi chak thieth e yo makare, iwacho ni winjo kituo, to ang'o gini mani winjo e dendi? Koro tienda, especially tienda koni, shida kansa osechamo koni ema osebedo ka ogina ahinya, nikech kata chonga ne en makoni, tienda nonuka, ng'uta no be koni gi left lung no. Koro mostly nawinjoga ka ne pok achako bedo maol, tienda ni ne ila sana, but no ila yo moro mokinya ng'e ni en gimo malit. Ka anyalo wuotha maber, to koro ka bedo, to koro oilo sana. Then bang'e gi ewi tienda ka. Gi ewi tienda. Kasto bang'e o advance koro chako rem. Rem ma koro ok adwa na ting'e kata suda matin, ka bedo tabeda kumoro mok adwa na sudi. Koro rem ne mane odhi mang'eny ahinya, omiyo kone giwacho ni koro nyaka koro watima ong'iane ni en ang'o. But sana ne en ilo no gi rem ma na winja ahinya. Gi olo, wich bar, but ma meja to ne rem gi ilo no. Nyakaro moga jwang' wadhi kawo yweyo, ka waduogo to wabro dhi nyime mondo mi wang'iyane ni to en ang'o ma samoro inyalo ng'iyo e kit ngima ng'ato tiparo ni samoro dhi maber, to samoro dwaro konyo, dwaro support, odwa ni kata ng'at manyalo wuoyo kode, manyalo chiko ite. Momiyo wantiere kod oganda wagi e studio odiechieng' ma kawuono, ginyiswa wuodhgi. Kapo nono nitiere kod jatuo mar kansa dala, ka nitiere kod tuo mar kansa dala, pek mane mineno, to en ang'o gini ma diher mondo mi okonyigo, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Jomani e chenro mar pur gi ohala, kawuono wadwa wuoyo kit pith mar rech ma bende wadendo gi kisungu vertical fish farming. Ma iluongo ni collagen mask original. En ober kabisa e skin mar dhano. Ma kuma ne experiment ochakore. Ma kuketo rech ka to observe, i monitor kaka gi behave. Yudo ka ne ginyalo tho within a week. Koro mabiro gi system ma purify pi. Ticha beach kocha kore saa 4 otieno nyaka saa 6, lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo rumba, Luo benga kachiel kora jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny Jaluo.
Kapela na koni ne wang ne kawada kocha. Nyaka wang joy mari Ramogi TV. Lungani boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi. Kawachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Donje piny manigi nyadhi kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda an Simfos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Hera, Andoga, Adira. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri marish kamae. Ich lachok duong dot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama dabedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo kor ka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjugira jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Twak ma wantiere godo odiechieng' ma kawuono kendo wawinjo sigana mopogore opogore. Iwinjo kes mokwongo, ranyisi ne en dhi oko magolo remo mang'eny, nochako remo matin kato koro chako komedore maseche manochopo e osiptal noyudo ka koro osedhi ahinya. Kaito kes machielo bende winjo ni en tielo mailo oilo kaito chako biro kod rem. En rem ma kata tielo no konyal ting'o. Seche ma odhi mondo mi otimne nonro okaw kinde malach ma kaito kidok ifwenyo osedhi mochopo nyaka e obo. Seche mochopo nyaka e obo oken tich mayot, en rem matamre gi nono. Yiera mondo mi abiri kosa cha kod nyagemo mamin gem machiegni. Ni en Fidia Tieno. Nabedo gi cancer mar tin, breast cancer. To onge kamoro amora mana winje bite dende, onge gima ne rama. En kane achiew gokinyi, to law mar nindo aneno ka remo owuok. Ka achiew to aneno ka remo moro owuok kanyo. Koro mana dhi e osiptal, nadhi mondo onon to en ang'ono. To gitimo biopsy, ne giwacho ni biro bang' jumbe 2, result biro bang' jumbe 2, duoko biro bang' jumbe 2. Ka dok kaw duoko to daktache manen kanyo ma vijandego ne chalo ni ok gidwa nyisa. Koro ne giwacho ni result pok oduogo, ni duoko pok oduogo, abi juma machielo. Ka dok kendo ginyisa ni podi. Koro ka dok to ginyisa ni profesa biro tich adek. Koro ang'e ni nyaka bed ni nitie wach moro mantie ma gidwaro ni profesa owuon mondo wachna. Nikech ji mang'eny koyudo result gi mar giwinjo ni report en cancer, en ga ywak gi uwi ma ji ng'ielore mana piny. To an kanene osetimna nonro no, koro nachako Google
Kana Google taneno ni gini en kansa. Nikech naneno gik ma kaka nawinjo gi gik ma nan asomo kanyo neno ni mae chal gi mano. Koro kata kano owachna nokobwoga. Koro bang' mano ka result nobiro to daktari owachona ni mae en kansa. To kaka koro wasekwinye no nyaka koro timna ginene nyaka dhi adhiya mondo yang'a piyo kapok obro keyore kapok okeyore kapok olandore ahinya. Koro adhi for the ginene for the surgery. Ma inochak nyachaka ni in kako seyude ni to kang' mokwongo en surgery en bero. En bero koro adhi mondo bara to adhi obara to daktari giwacho ni we are going to remove the lump. We're going to remove the lump. Ok giwacho ni kichiew yudo ka thuno onge. Akia nikech ji mang'eny react ga mopogore. Koro seche moko giginene. Koro bang' mano kosechango tatimo nyaka chemotherapy. Bang' chemotherapy tadhi atimo nyaka radiotherapy. Lakini wach mar report mar kansa no nobwogo mzena kabisa. Nobwoge. Giwachoga ni chuo are strong lakini an aparo ni mon otegno molo chuo. Nikech nobwok marach. Nobwok boyudo heart attack. Bodhi chuth. Kono winjo ni kansa. En noluor ni kansa. Ji mang'eny konjo ni kansa ging'e ni mano tho. En oluor kokamano to noloso gi jok mok los maber, jok machiwo report maricho. Ni ma iteko mna gi kwer, ing'e kaka ji losoga. Nobwoge marach kabisa. Koro nakawuok e osiptal bang' ndalo 6 mane kaka notimore. Koro seche mane owachne ni in podi tuo podi ntiere piny, en bende koro tuo dhi ogoye mobedo kod stroke. En obwok aboka dichiel. Ogora ga piny dichiel bogine to wachne mane thago chunye. Jok manoromo kodi odiochieng' no te giwacho mna gipimo mna kaka nowacho ni min ot nigi kansa, min ot nigi kansa, min ot nigi kansa. Koro okiana bro timo nadi, okiana bro. En nong'eyo ni anema kansa no bro dhi koda marach. To kansa nigi thieth, inyalo thiedh. Ok ochuno ni nyaka ni kansa ni en death sentence. Ok en kamano. Kansa ithiedho. Mane en karang'o Mincem? Mano ne higa mar 2014. 2014 nikech nodhi yang'a dwe mar adek kadhi rumo kadhi kod dwe mar adek kanyo nikech awuok e osiptal kar tarik 28 kanyo dwe mar adek. Ma otimore oyudi gi kansa, intiere thieth, mzee bende odhi kamano. Asewuok e osiptal, bang' wuok e osiptal ni bang' ndalo 6. Bang' ndalo 6. Ma koro seche mane idhi kowe ka in bende podi tuo. Pod natuo kata jok mane kanilando e kanisa ni Mr. Otieno oseweyowa gikwer ni apana ok Mr. Otieno en Mrs. Emanyocha tuo. Nikech jo kanisa wanong'eyo kumwa leme. Ji nokwer ni ok en baba, en mama Emanyocha tuo. Seche mane iwacho ni gi remove the lump to kicho tido ka thuno ema gigolo, ne en konchiel koso ne gin thude duto te? Ne en konchiel. To nojuke kapoko olandore kuonde mamoko? Kuonde moko to ne pok olandore, kuonde moko to mano to ne ber, kuonde moko ne pok olandore nikech nonon kabisa. Nonon oboye ang'ono kila kitu nonon. Onge kama nosedhiye. Noyude ka en stage mar adi? Ne en stage mar 3B.
Nenen 3B. Ma isebedo kiwuotho gi thieth? Asebedo kawuotho gi thieth to anacho na chango. Acho na chango. Amor mar winjo mano, amor mar winjo mano. Chango kendo wajiwo jok ma pod dhi nie thieth. Kata ka winjo ni ng'ato nitie man gi kansa, asedhi nyaka somewhere miluongo ni Mala kucho. Neno nyako moro matin to nakia nawinja tacho na wadhi mondo ajiwe. Nyako ni ne iwinjo e yo mane ni embe ntiere kod kansa, to ne ntiere kod kansa mane? Nene kansa mar thuno bende, to nyamin mamagi emong'eya tema nowachona. To nopimo notachona awe adhi alos kode. To hawi marach ne nyocha otieko Safache. Iwacho ni hawi marach. En hawi marach mana gadiera. Yiena mondo mi abiri machiegni? Erokamano sa Ruth. Ibo ting'o dwondi malo matin mondo mi wawinji kiyie. Erokamano Ruth. An ka achung' ka, nyinga Wilkista Adhiambo. Anyao ge Nyasega. To kamara tuon kana chakre na ne en 2022. Nonwang'o ka neno ga dalili moko, agolo uchafu, to uchafu go ne gin madum kabisa. Uchafu to ka dhi e choo maduong', tanwang'o ka remo ni e choo maduong'. Koro nochopo kuma koro remo biro mawuok mang'eny, to en pile. Koro nobiro pile to uchafu ka wuok kode ting'ena dum kata kakalo kuma ji nitie to dhano inena kata wich kuot kata inuoni ng'ang'an an adum. Koro nonwang'o ka dhiga e osiptande, najadhiga e osiptande ma chemist gi anyiewo yath to kodok piny matin tatimang'o taendelea to life. Ko owa tadhi e chemistry, kamano nasiko kadhi e chemistry, nochopo kuma achon ma koro hingo yien minyiewo, ma koro adhi osiptal. Koro nadhi level 5 mantie Kibera. Koro kanadhi kanyo to anwang'o mama moro moria, to miya yedhe. Chieno gitimona nyaka pim. Wamake kanyo mana matin. Nyakwara Mugejwa wamake mana matin. Waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Wadhi nyime wawinji e sigana mag ji mopogore. Iwinjo ka samoro ng'ato nyalo mi ote moro ma dhi gi ng'ato, kata ng'ato nyalo mi ote moro ma ibed motegno idhi nyime gi wuoth. In owuon ibiro yiero ni ikaw mane, kik idhi mabor, kik isud kata matin. Ka waduogo wabong'io moko kuom penjo ma inyalo bedo godo. Yorewa mag tudruok gin maka namba mar SMS en 236000. Kik idhi mabor, kik isud kata matin. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya, nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo. Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Anjo gipari gine gimana, omiyo gino ok nyal chwanya kata matin. Gino ok nyal chwanya. Ok nyal chwanya kata matin. An gi sanjo kwan mano siepe. Ntie kaka ntie chunya. An pile ka pile sebedo kaparo kaka boketi kamoro achiel gi Rajiv. Kaka an amoloso ni odika to in ema kore ketho oda. Chalo chiro. Ego enengo.
ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwa ni time. Magi gin penjo nyakwaro Gajuang' madwaro duoko, to ka ema wabiro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Nyakwara Mogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo isechopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich to dhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore, kama wakeloni weche manyien mago monon, modo kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. To ok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye mabiro miyi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo to kod mago manegitimo e kinde ma okalo. Kik bai. We have not yet discussed and approved procurement of technology that we will use in 2027. And when that time comes, we will, of course, as part of our accountability and transparency, brief the nation. IBC olando ikruok mare ne yiero ma higa manyien ka kidieny mokwongo mar ndiko jogo ombulu mathoth dhi chakore dwe mar adek higani. Kik oket gini e tim, to kadipo ni onyalo keto gini e tim, to wan kaka jokanyo mar Azimio la Umoja mano chako duond bura mar Azimio la Umoja, wabiro ringo kendo wadhi e doho ka wadhi ywak ne doho ni ka giyie to mondo gichung paro aina. Moko kuom duond buche bwo riwruok mar Azimio kwedo lokruok mar telo manyoro tim e bwo tend Uhuru Kenyatta. Even slept here because they have no place to go. We need to notify SHA that we've gotten to 550 and then to allow them access up to 800,000. Jotuo mag kansa e hospital ma Kenyatta ogolo ywak e nyim jagoro mongirore migawo mar thieth e wi midhiero magikale. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu piny ngima hingo odiechieng' kansa. Kawuono wantiere kod wele studio ka mabende nitiere kod kidienje mopogore opogore mar kansa. Samoro bende ka en luo chendo ni nyaka ne wachake, ochako ka ranyisi moro ma samoro nyalo kawo ka gima ok en gimoro idhi od yath inyiewo yath tineno mana kojimbore ajimba, kineno kojimbore te matek mondo idhi osiptal maduong' mondo mitim nonro makende. Ne wantiere sigandi ni neno ka intiere kod uchafu mawuok kidhi oko tineno ka remo wuok tineno komedore, nidhi nyiewo yath e pharmacy kuom thuolo marom nade kati wacho ni oyo ok nyalre kendo. Nada kenda ndio natedo lakini chwora nwawere go chon. Koro ing'e natiyo ga tije mag kibaruagi. Koro ing'e okadwa na lew tich. Heri amuony yath adhi chemist anyiew yath mondo amuony mondo kinyadhi adhi e tich. Koro natimo kamano na muonyo yien for long. Sache moko adhi e private pe kao pesa. Gino be ok dog piny. Owuondi ndalo 2-3 moko to kendo chako duoga. Koro manotieka ahinya ne en remono. Koro kano asedhi level 5 kacha to kaka naromo gi sister no. Tiyono be gimiya yien, be gitimo na nyaka nini mar cancer screening to ne giwacho no ka gineno gimoro. Koro kaka nomiya yien adog yien go te mamuonya kotamre kendo achaka dok. Kana dok to wacho na hii sasa na kutuma Bangadhi. Kora be kana dok to nyisa no dwa na dhi Bangadhi mondo abed admitted kuro mondo jogo ne gima tima. Adhi tieko 1 week. Na dok. Adira kana tieko 1 week. Notera itata ne gigolo kanyama. Kanyama no kane en ringo moro kanyo migolo. Kane gisegolo ringo no no nyisa mondo arango wat na moro terna Kenyatta nikech pod nani e hospital. To ter seche go bene gichako gitera Germany hospital, gichako gipimo heart adundo, chako gitimo na ultrasound kanyo
gipimo kuondego lakini ne giwacho ni normal ni gin kare. Koro kane gisetimona kamano ka noter Kenyatta to miya 2 weeks ni bro biro dhi rango result after 2 weeks mondo dhi ng'i result. Kan wadhi to wanwang'o result bang'e to wadhi ka daktari, onyisa ni wadhi ka daktari. Kana adhi ka daktari nonyisa ni mama, ing'e gima timore, ituo tituo, ing'e ni in gi kansa. Ni kansa? Uko na kansa mama? Mok waondi in gi kansa to en cervical cancer. Abe ne kateta ahinya, pacha nodhi bolal matin. Nikech nago kwano ma kansa no kaka unyini tero gaji India suji dhi kure. Koro ing'ena penjra na anta bro dhi Ata adwa timora nade. Ana na mama maluoko nega mana jini. Ya ka yud kata pesa na adwa dhi kanye. Ajiwa chunya. Ochako ora. Onyisa koro nwadwa tim gimiluongo ni planning. Koro kana dhi daktari ma planning, onyisa ni mondo adhi adwar 10,000. Diere no kata pok nadonjo kata NHIF. Ne pok arwako kata nyinga kanyo. Imagine na temo bayudo 10,000. Bodhi otumna go planning. After planning, onyisa ni idhi timna radiotherapy kod chemotherapy. Abe no kateta na iye. Nikech ng'eni sami dwaro chang. Kuri be nyaki nyenyekea mondo ilu gigo haraka. Nikech ng'eni kotim magi ng'eni maka timo to dhi adhi chango mapiyo. Ayie. Bang'e to chak na timna radiotherapy. Ne gitimo na radiotherapy 30 kod chemo abich. Chemotherapy abich. Kana tieko to nomiya 1 month. Nonego bed naduogo e osiptal. Be ing'e nogola kanyo kitera dala nikech an koro naseola rumo aonge okana chak anatho. Mago koro joma gima ne goli kateri dala. Jo dalawa. Owadwa moro Koro gwacho ni in wateri atera dala. Kendo gigo aga ginene bagi chango pesa bagi biro bagi gola Nairobi bagi tera dala. Be ng'e dala no nabet makata Panadol kata ng'ama mi gimoro amora ne onge. Na teseka kacha. Koro chieng' moro bende atho negi ba tho bugino goya bukoro atho almost 1 week. Moka ngima. Baduoga bedo nyathi matin. Mama okanyal koro ng'ena yuago mana nadok e osiptal Kenyatta, adwa dok e osiptal. Nabiro Kenyatta ko okanyal wuotho. Nyathi moro ni biro nang'o nikech koro kinyal wuotho ni chopo nang'o Nairobi. Onge nwango nyathi moro dala mama ko lweta kamoro amora kata dhi e cho. To nyathine matera e cho taduogo tadonjo kanyo. Kata memory be no dhi olal. Koro nacho na man to nyaka dok e osiptal ba duogo. Iro kana duogo. To hao marach kata hao mar ber. Kansa no to no kawinj ka koro nkuoma ga ahinya after tumo nini chemotherapy kod nini gima no duogo donje. Lach adwa ni wamake maka kanya winjo ka line di ng'adore to daher mondo minyi kwara moge jwango winjane kaka ni wuotho en gima nyalo hinyo ng'ato e pachi e dendi nyaka kod wede anyola kachiel kod osiepe nikech seche mituo tiwinjo kigo bura ni oye in waduoki dala nikech koro mari oserumo. Tuo ema hinyi koso weche ema hinyi koso gik matimore e alwora ni ema hinyi. Yena mondo mi aduogi iri. Iwacho kacha ni kano chopo ni koro oyuni ok nyal wuok to kowuok to wuok gi remo mang'eny makaka itimo. Ichako thieth gi kon mane? Nadok kanoseneni an gi kansa. Nonyisa ni adhi tim MRI. Kasetimo MRI to ong'isa koro atim biopsy be. Nan gi dhako man gi wasiwasi. Koro dhako be ok nang'iso osiepna. Koro nachako ng'ise mos. Nonego bed ni adhi e osiptal adhi bedo admitted. Kapod koro nochopo kuma be ok nadwa admit ang'is ji ni an gi kansa. Kendo nochopo kuma koro yiech bang'iso ji. Natuo koro osiepe nochako changona. Dhi kawo barua ka chief. Daktari nong'isa ni kapo nono wadhi Kenyatta nigi line gini bolandore. Nomanyo na daktari moro St. Francis. Kanyo natimo surgery. To be seche mane koro nidwaro 300,000. Osiepena nochangona to ok nochopo. Nochopo gimoro 100, NHIF ochulona 130. To mano dong' be
koro pasta be nochulona, lakini kanochopo koro ne gidhi, ok ne ging'eyo ni gidhi golo rectum ba giketna mfuko. Wamake kanyo, tiende ni en thieth mapek, en thieth madwaro pesa, en thieth madwaro jogo manyalo siri motegno maber. Jawodi bendi wacho ni nitiere kod wasi ok ang'eyo kaka nokawe kano fwenyo ibo nyisowa. Yie nado gi Wilkista mana matin mondo mi Wilkista otie kama ne pimon wacha Wilkista. Aseduogo, naduoga e chieth. Kana aseduogo e chieth, tachak donge koro kaka ne after ninigo, koro lach noduogo. Koro lach nodonje. Koro lach ni nochuno ni kendo aluw yor lach. Lach ne timore nade Wilkista? Wuok kende. Koro lach wuok awuoka kende kata nyaka sani. Koro nachaka aluwo nini mar lach, chieth mar lach. Ng'en koro adhi chieth mar lach, tadhi ka kansa pia nyaka ifuat clinics gi. Pesa be tami midhigo kuondego. Koro ne giketo na gitucho kuonde giketo na tubes. Tubes ng'adre gichot ken gi pok adok. Niko ni badog. Ai bang'e nyocha kendo ne gidwoka e chemotherapy. Ne giwacho ni tuo no nodong' kamoro mapok norumo kabisa. Mapod ani line ma chieth podi. Pod ok aweyo chieth kabisa nikech clinics magwa nyaka kwege ok yo marais pio. Nyaka lu pod aluwo chieth. Maombo kata joma fail gik ma waneno kata matimre kuomwa gi. Kata ka gin joma ineno kata gimoro kaka remo, kik ibed ni ling. Temie mondo idhi ne daktari mondo ng'e ni nang' marach. Kik iwe budhi mabor. Nikech kata an kaka inena nan stage 4A. Mano yudaga. To ne kabuok dan gi stage 4. Nacho ni mano mar daktari Nyasaye ni koda bro chung koda ndalo te. Neno. I manage nango Wilkista nikech adier igo kibarua matindo thieth bende ni ka itime nango. Sani kata kibarua ne mokago. Nikech kin kod gigi mondo itigo tek. Seche moko kaka itim tami igombo kata ng'ato miye kata pesa moro arichak kata biashara chi moro to onge. Koro itagri ataga seche moko ikwacho babe koro ikwayo ji babe ji koro tambi kata mana diapers gi seche moko adhi nyaka Kenyatta kucha idhi ka social worker nikech itiyo godo adhi kata ka social worker kuro kana lom an miario seche moko adhi hospice bende lom kuro eke yudo to seche moko wuoka kende ka lui kama kore tich matek sana waomba maka Nyasaye di kata wafadhili moko ka Nyasaye di kel mad konywa kata yor diapers go wan wakwayo kony mar diapers kabisa. Kansa mako nyaka joma tindo. To kansa ok neg ng'ato. Kansa ok en tho. Ma ng'ata mowinjo ga nying kansa en ana nying. Kansa ok neg. Waneno nyaka joma chopo 30 years, mochopo 20 years. Nang'o an ok anyal survive. Diere moro natiere kod daktari moro othietho ga tuoche mag kansa. Nowacho kata ni thoth ng'ato ema nyalo hinyo ng'ato moingo kata tuo. Aneno ka igo wi. Manyiso ni adiera moro nitiere wachni. Mane na adiera. Iwacho kamano nikech ang'o? En pach ng'ato nyaka ibed positive, nyaka ibed ng'am gi chuny motegno nikech kisebuok chunyi oseol mani wene tuono thuolo mondo koro onyalo njawi mokalo. Onyalo njawi. Aito gimoro bende nitie kata jok masechango ji mang'eny bedo gi luoro ni onyalo duogo nikech kuom ji mang'eny seche moko injo noduogo kendo to ng'ato nosechango. Waduoge kuom kijandwa. Iyudo ka en thieth mang'eny odhi modhi nyaka e obo, odhi modhi nyaka e ng'uti. Thieth ichopo godo kanye? Kech nonyisa ni sani koro kanya timo chemotherapy, asetimo magik limit. Asetimo chemotherapy sessions 18, radiotherapy sessions 12 gi immunotherapy. Koro ne giwacho ni gima nyalo timo iluongo ni targeted therapy mondo okonye kik koro chako spread kendo. Ma notemo ng'iyo ok wayudo ka pod nitie onge hospital ma time maber Kenya ka. Koro India mane wayudo hospital lakini koro beche ni malo sana. Koro mana kaka nowacho ni kansa en ga kosedonjo to ko en gir community nikech
thiedhe tek, o affect gik mang'eny, o affect pesa, o affect dendi, o affect pachi. Koro thieth nitie mowinjore achaki, lakini pod waonge mpango nikech en pesa mang'eny. Koro pod watimo management, gik moko kaka immunotherapy, hydrotherapy mondo kik olandre ahinya. Lakini mane daktari onyisowa to gie sani to pok achako. Yes. Erokamano ahinya. Aneno ka sa osemaya wang'a. Mori nyalo miwa wach mogika ine machak kodi. Thuolo maya wang'wa pok itieko gonwa mbaka kata pok itieko pimonwa. To kwa nyalo kete nus dakika wach mogik minyalo weyo godo Nyikwa Ramogi Ajwang' en nang'o? Mogik kuom joma chuo ma winjowa, wan joma chuo ka tuo no makowa, wadwaro kony to mondo ng'ato kony ng'ama dichuo tek ahinya. Nikech wawinjo mapek seche mine ot kanyo kata ka ine kitanda, pod nyithindo kwayi, pod minot kata ka minot koro biro ga to nyaki kony minot koro ema caretaker mari. To kok inyal konye, ji mang'eny kawo advantage no, nyithindi kethore, ng'ato dwa ma idhako. Koro chuo mantie manenowa, at least mondo kony chuo wetegi. Gitem konyo chuo wetegi. Erokamano ahinya. Wach mogik minyalo weyowa godo? Wach mogik manyalo weyogo ji duto, kansa ok en death sentence, ok en giko, ochango. To ka ineno gimoro ka dhi marach e dendi, dhi ne laktar mapiyo. Nikech ji mang'eny hinyore nikech koso mar ng'eyo. To bende jok moko bende paro ni ng'at man gi kansa kosudo butgi nyalo, jok mang'eny noluora ndalo kansa mani thiedha. Ok en gima nyalo mako, ok olandre. Ji mang'eny kia, to ji mang'eny oluor, to ji mang'eny ok dwa kata wacho. Gipando. Iwacho ni ok en death sentence, ok onyal landore, ji ohere ahera, ji osire asira. Wilkis, ta wach ni mogik minyalo weyowa godo? Ni ji oher jo kansa, kik gibed ni gikawo jo kansa ka jomoko magini, jomoko ma insaitan, makoro kata kidhi but ng'ato to ng'ato kine ka in main wat. Wan ji oringowa, kata kigon ng'ato sim to ng'e mana ni dwa kwaye. Koro ing'eno, ong'e ni in ithoga. Giwe ka on itho, kansa ok en tho. Kansa en tuo kaka tuoche moko gi. Ma gibed ki ng'eyo ni kansa en tuo kaka moko gi. To ng'amo jisikia ko winjo gik mwawacho gi, oringi osiptal mondo yud pim, mondo yud resruok. Ana awacho mana nago ne Nyaramogi erokamano kuom biro ma kawuono, aonge weche mang'eny. Erokamano ahinya. Wach mogik? Pogore kaka ji nong'eyo chon, apani kansa sani nyalo mako ng'ato ang'ata, bed ng'ama tin, ng'ama ng'ongo, ng'ama chwe, ng'ama odhero. Koro gima nyalo nyiso ji en ni kiwinjo ka dendi nigi pogruok moro mo dhi osiptal mondo ng'i, mondo nyisi, mondo konyi kapok omedore. Nikech research nyiso ni cases mang'eny nyalo kony kong'e mapiyo, lakini jok ma hinyore gin jok ma budho ahinya kapok odhi osiptal. Koro kiwinjo ka dendi nigi chandruok moro to dhi mondo oyud kony kapok omedore ahinya. Yiena mondo mi aduoknu erokamano makende kuom biro e chenro mar penj laktar kuom jiwo ogandawa kotenore kod tuo mar kansa. Gibiro kod ranyisi mopogore opogore. Kaka iwinjo ogandawa mantiere e studio odiechieng' ma kawuono to en chir, kato bende en ng'eyo ni inyalo timo nang'o kineno pogruok moro amora e dendi. Kaka Royal Media Services, kaka Ramogi TV, waduoknu erokamano. Kendo yiena mondo mi arwake jowa moko e studio ka arwako Lydia kachiel kod Trevor mondo mi wachiwa tin mar duoko erokamano, olembe mar jiwo kachiel kod ameda dhi nyime, nikech mana kaka wawacho no ni kichako chon to inyalo yud thieth ne chon. Nyakwa Ramogi Ajwang', chenro mar penj laktar en chenro ma golo dok e iti, en chenro ma nyisi gik matimore, en chenro ma kelo oganda mantiere kod tuoche mopogore opogore kachiel kod lakteche. Omiyo kinde duto tekete manaka. Trevor kachiel kod Lydia, machiegni uru. Seche ma mano timore, daher mondo mi apari ni chenro ni kachiel kod chenro mamoko inyalo yudo kokalo e Views sasa. Tok mano kende, chenro mar penj laktar bende wantiere kod chenro monuo saa 4 e wang'e mar otieno. Kik wi wil bende ni nyalo tudori kodwa yore mopogore opogore mag tudruok. Facebook page en Ramogi TV #penj laktar. Ne Lydia kachiel kod Trevor, erokamano mathoth, erokamano, aduok erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Nyakwa Ramogi Ajwang', mana kaka iwinjo no, en chenro mar penj laktar. Yiena mondo mi wawuog e studio kwatieko ni chenro en penj laktar ngima, en mwandu nyaka odiechieng' machielo. Iluonga ni Ruth Otieno, rituru masani.